Number one, tarik 30 dwe mar auchiel higani Ruto noluongo joint media interview. Video nika ng'ata kos check Ruto 1 trillion. Ruto nowacho gi dhoge ni adhi kawo hola mar 1 trillion nikech o reject finance bill. Ok ane mawacho, ene mawacho. Embo yiego. Wewe tiego. Billion 700 to nikech finance bill olwaro medo billion 300. Nadie mano namba reyo. Anodwa niya, samido gol budget, nyanya mo ni mamoni. King'iyo budget, ndigi miluongo niya appropriations. Wewe tiek Appropriations Act. Appropriations Act ni ndiko kuma serikal dhi gole pesa. Tax revenue gi loans and grants. Adwa nyiso siepna ma Charles odhi ong'iye Appropriations Act ma 2024 ma Court of Appeal no wito oko ni pesa mane Ruto keto ni jo Kenya dhi kawo kaka gowi ne 300 billion oyie no wuon gi sani ni gisekawo 700 billion to gimomiyo iwacho ni e Kenya kae chik wacho mano Public Finance Management Act section 15 wacho ni mondo ikaw hola e nying jo Kenya nyaki inyama na kawe mar timo project makama onyiswa maler niya ni gowi mano akaw ma 700 billion ni en project mane ma ofund mane gima na wacho ni shida nitie to wach mawacho mar ariyo mar ni jowa moro dhi register shift ano ka wuoye shift gi sharp buka discuss details mar gino an na wacho mana niya in terms of priority gimo nego bed ni ng'iyo mokwongo kapok wacho ka chagwani en ni to jok mane tuo mosebedo katiyo gi NHIF gi kendo chudo margi en up to date jogi samwa timo transition ni wanyalo rito gi nade mondo wane ni thieth ma gisebedo ka giyudo ok lali to mano gima Mheshimiwa Charles ok dwa wacho to an kendo ang'wene agone mos sani obiro ka ng'ama ochung' ne duond sirkal wuoyo mana mare en ratiro mare mar biro wacho kaka Ruto tiyo maber an gima nyiso japiny ni ka Ruto tiyo maber dhiuru kode mbele anaonge tabu to lakini jok ma wuoyo go jok ma interact godo wacho ni Willis sirikal ni economic policy mare en mar lit e mowinjo pile kendo giwacho gi chir ni sani wachopo kuma lit mowinjo kawuono ng'eny malo lit mano winjo nyoro to kendo lit madhi winjo kiny chal mang'eny malo lit mano winjo kawuono koro magi gima onego bed ni sama government communications head wuoyo mae kuma onego bed ni wuoyo to joma piny ma ywak gi kik wuoyo kata Safina campaign bro biro mabro timo campaign mar Safina to ana wacho ni sama adhi timo campaign ne ji 2027 ko luong elections kapok ochopo kanyo ok adwa yudo ka ji osetho nikech nok ginyalo yudo thieth e osiptande to kata gima wacho ni SHA gi SHIF en siling 300 minimum penjri ni minimum ni package mane minyalo yudo nikech package makano nyisi ni ati dental familia achiel dental imiyo siling 2,000 maen mar nyiewo mswak gi Colgate mbaka mar SHA bro luonge jotelo gi Patrick Amoth gir mondo